Jakom mar riwruok mar KUPPET Omboko Omboko Milemba olando chenro mar chako medo lemo mag tich ne jopuonj mosebede rang'iny achiel kuom thuolo mar higni buora. Milemba nowacho ni kuom jopuonj 50,000, 30,000 kuomgi idhi med lemo mag tich e hik omenda mabiro. Omboko nomedo ni chakre higa mar 2017 pok omed lemo mar jopuonj, wach manoloso e romo mar Naivasha kendo ng'ado ni kochakore dwe mar 6 higa ni jopuonj dhi med lemo mag tich. Milemba bende nomedo ni oket siling bilion 4 mabiro konyo ndiko jopuonj 20,000 e chenro mag bero somo mar junior secondary e pacho ka. E wi mano bende nowacho ni duol mochung' ne ndiko jopuonj e tich TSC mondo yie kelo dongruok e yore manyien mag tije. Who are supposed to be confirmed to PNP, that will cost the tune of 7.8 billion shillings, and that should be able to accommodate those two areas. The teachers who had got the presidential decree of being promoted because of their participation in music, drama, look into those teachers, audit, and make sure that they are promoted as per the presidential directive. The promotional positions which existed among the 36,000 teachers was done above board because every county got equal share of the promotions which were available. And we have gone grade per grade, and we are satisfied that what was carried out in the promotion was within the means and the capacity of the commission to undertake.